Nyakwana mogo jongen tarik apar kod achiel dwe mar achiel higa mar 2026 arwaki chenro mar migago odiochieng' ma kawuono ka wabiro keloni weche ma wayudo e mesa mag weche manyien. To mokwongo magi e weche momiyo pek. I strongly appeal to political leaders and citizens to reject hate speech, incitement and violence. Jotend Anglican okwayo josiasa mondo orit dhogi e kindeni ma siasa medo mako mach motelo ne yiero ma higa 2027. Ok wanyal bet ni wan thurwa kanien mana party achiel. To party achiel ni yudo ni samoro ng'at muyombo ok mi ticket. Bas ji okwamo. Jalup jatend jotich piny owacho Eliud Owalo onyiso joluo ni kinde osechopo mondo girwak duond buche mathoth kaka yor tego demokrasia. Jodongo oganda Degodia odwoko bunde manyocha nitiere e lwet oganda e tok chik ne sirikal kaka yor jiwo arita Tana River. Inyalo tudri kodwa e namba mar 236 ki inyiso ni to ineno chenro ni ka in kanye odiochiengi dhi nade. Gino ni obiro bedo kodi ka chako nyaka ang' watieki. Bende wantiere achiel kachiel kokalo mbui moro mar Facebook gi YouTube. Machiegni nyinga en James Opondo. Achije adek mag kuodho ko wang' ma onegi kod jopiny e alwora ma Yakwai Plaget mayudore Bureti e kaunti ma Kericho. Ji adek go ne omaki tok lori ma osebedo ka ichichgo ni itimogo kuo mar jamni. Ne oyudi ka ochungi bath ot magidakie. Lori no ne owang' kendo derepe ne omonj tok temo tuomo ruoth mar gweng'no kapok olwar e bugo moro e bath ndara. Dhok auchiel bende ma ichichgo ni ne okwal ne oyudi e lori no. Kawadhi nyime en ni jotend din Anglican ma pacho ka koro dwaro mondo josiasa okung dhogi ahinya e kinde ma piny Kenya ikore ne yiero maduong' mabiro. Bishop mar Anglican Diocese ma Nyahururu Major Retired Samson Gachathi wacho ni e kinde ma piny Kenya ikore ne yiero mabiro, jotend siasa were gi weche mag athue nyayo lweny e kind mamoko. Bende omedo ni luor nyaka mi katiba ma pacho ka kod ratiro mag oganda mag nyayo ka ginyayo achiel mar oganda jo Kenya. Asante sana. Asante sana. Incitement and violence. Political affiliation is a constitutional right, whether you are in 2-term or 1-term. Incitement and violence cannot be condoned. Political affiliations is basically each one of us right, but it must never override respect for human dignity or national unity. Leadership, therefore, must be exercised with restraint, accountability, and genuine concern for the welfare of the citizens of Kenya. Jodak ma Nairobi dwaro ni ket chike motegno mar thiro masiche mag udi ma igero mosebedo ka ruombore piny e boma ma Nairobi ka giloso e kinde masira mar ot manyo pod igero kendo ruombore piny e kar dak makareni. Gikoni owinjore duol ma puodho weche gedo e pacho ka NCA owito oko lesen mag jogedo matimo tich moyuothore. Tend kaunti ma Nairobi bende oluwo ni onge andika manyiso nonro mag gedo mane dhi nyime kanyo, kendo mano nyiso ni nitie ji moko mabadhore ne chik e sekta mar gedo pacho ka. We have confirmed that 2 people are dead, 7 were injured and taken to various hospitals within the city, and 2
were not injured. They just walked away with the assistance of the members of the public. However, as you can see from the rubble, we cannot ascertain completely that the area has been thoroughly searched. Na tunataka tuombe National Construction Authority waingilie kati, waangalie hawa watu wetu wa Nairobi, wafanyikazi wetu, kama mambo yao iko sawa sawa ama iko namna gani, ili tuone pia watu wengine kama mwenye nyumba na developer na hata maengineer ambao wamehusika katika mambo kama haya, leseni zao ziondolewe, ili hata angalau mwananchi aone kwamba serikali yake inamjali na inamtunza. It's clear you can't see any signage because any development has to show a signage which gives details of what's happening inside here. That's the plot number, the engineers, the approvals, if they have all that. So it's a matter that should be investigated so that it doesn't recur again. Because today we have lost 2 lives. In the last few days, we also lost lives in South Sea. So it's something that is alarming. And as a government, the county government, we are very much concerned, and we are stepping in. And our team are actually doing routine inspection to ensure that all developers are compliant. Jatend piny Kenya William Ruto kod jalupne Kithure Kindiki kanyakla kod jotelo moko mag Kenya Kwanza maya e alwora mar God Kenya gisani ni kanisa mar ACK Parish Makariki mantie e kar chung'od bura ma Othaya e kaunti ma Nyeri. Bang' nyasi no mar lamo igeno ni jatend piny biro yawo ayanga ute mag Kodesa ma ogere gi kanisa no wadhi achiel kachiel nyaka kar chung'od bura ma Othaya wawinje ni kaka chenro dhi gisani. Na kansa ya matiti pia nitamwashia 50,000. Mimi nawaomba tukae ndani ya serikali kwa sababu sisi ndio tulishagua serikali, na Mungu akiwa mbele maisha yetu itakuwa sawa. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asante sana. Nataka kumuita seneta wetu, super senator, na mnajua tunataka kusukuma huyu mtu nataka kumpatia nafasi ya Kahiga. Washa tu niseme kitu moja, Your Excellency. Unajua hapa Nyeri mimi ndio naitangwa mama county, ni kweli? Alafu tuko na governor tunamuitaga baba county, si ni kweli? Bishop, nataka tuobee governor wetu, kwa sababu governor wewe ndio unatuongoza. Uwezi kuwa pande hii na pande hii unakuwa watermelon. Washa tukue na msimamo ndio Nyeri yetu iendelee. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you, super senator. Super senator, huyu ni rafiki yetu. Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Rais. Mimi naomba nisingatie hitifaki ambazo zilikuwa zimewekwa siku ya leo. Your Excellency sir, I want to be very brief. I want to start by thanking you as who are newly elected members of Parliament. When we sat down with you, ulituambia jambo la kwanza, msisahau kwenda kanisani. Ukatuambia jambo la pili, usingatie yale maneno umeeleza wananchi. Na kwa sababu Your Excellency, hii serikali sisi tulichagua, kwa sababu sisi ndio tupo, nataka nikushukuru. Yale maendeleo ambaye tumeona hapa eneo gatuzi la Nyeri, nataka nikuambie asante sana. Kwa rafiki yangu Gavana Mwalimu Mutahi wa Kahiga, mimi unajua mimi ni mpenda amani. Unajua mimi tu ndio seneta yule hasozani na gavana wake. Na unajua hiyo kiti yako mimi ndio nilikuwa natafuta. Lakini kwa heshima yake rais akaniambia ningatuke. Jotije ya PC mar jatend piny Eliud Owalo kwa josiasa makaluwo kod jopiny alwora ma Nyanza mondo sumparo mar chako duond buche mathoth e alwora ma Nyanza. Ma Owalo owacho ni e yorno mar tego demokrasia mar duond buche mathoth kendo miyo jopiny thuolo mar yiero jotelo magidwaro gi duond bura moramora. Kane oloso e gweng' ma Kaugage Hawinga e kar chung'od bura ma Alego Usonga, Owalo owacho ni thuondi mag oganda Luo nokedo ne demokrasia mar duond buche mathoth kendo en gima rach ni Kaluo ema onge duond buche mathoth kipimo kod gwenge mamoko. Mnakati mango kaloko ngima dhano. Uwinja maber. To kama gipangre thurwaka ube nyaka ukonywa pango piny ka mondo wayier jotelo mohero dongruok. Jotelo mohero dongruok. Ok ni wayiero jatelo
to kichaki nene kendo nyaka chieng' moro kendo chop chieng' yiero. To mano bende buomo na timre ka wan gi party ariyo kata adek. Ok wanyal bet ni wan thurwa ka ni en mana party achiel. To party achiel ni yudo ni samoro ng'at moyombo ok mi ticket. Bas ji okwamo. Jomo ma ticket go ok oyudo. Ok awach ni osebet ka timre, tawacho ni nyalo timre. Timre ga. Nuane munda winji. Timre kosi ok timre. Timre. Koro dwani nyaka wabed gi alternative parties. Wan gi multi party. Constitution marwa wacho ni wan gi multi party. To ok wanyal bedo gi multi party as per our 2010 constitutional dispensation to ni nyanza ka we are practicing a political monolithic. Ni pata achiel. Nyaka wabed gi party moro maka mondo mi youth piny thuolo mar yiero jotelo ma gidwaro. Ok kamano. ODM ber, onagi osebete ODM dalo mang'eny, ber obe odhi adhiya mbele. To party mamoko bende nyaka wabed go. Mondo ng'ama ko yudo ticket e ODM kacha, be odhi e party machielo, bas ji odhi orome debe to jopiny oyier. Okay. Moko kuom jokanyo e bunge la wananchi e alwora ma Nyanza okwayo kuku mar duond bura mar ODM mondo luongo romo mar kweyo liet mar siasa makoro nenore e duond bura no kaka yo mar tego ODM. Gimedo ni mutni e duond bura no nyiso dok chien demokrasia kendo koso luor ne ogai mar ODM Oburu Oginga magiwacho ni kod lony mar adiera kod rieko mar telo manyalo tayo duond bura no kadhi nyime. Kinde no ne gikwayo jakoma mar duol makelo kanyakla jood bura duto mag ODM makaluo James Nyikal mondo oluong bura mapiyo mar manyo yore mag kelo kwe kindgi motelo ne manyo jokanyo mag ODM mamoko e Kenya. Bunge tema no yier gi party mar ODM man gi koko malaro telo malo. Awinjo ni Kingpin onge ka. Gima nitie ka en leadership. Jo piny dwaro services. Ging'in wan gik mane broad based to oketi agenda ka. Bende gitimre makare kose ok otimore. Onge gima wanyalo bargain godo gi party mar UDA ka wadhi ka wakere. Omiyo wa call for unity ma serious e party mar ODM. Kaka jochama mar ODM wanyalo kwayo wan kaka bunge la wananchi ni en high time jotelo weduokore liete. En high time jotelo weduokore baraza moko mag chief gikuone mimadhe busa. Jotelo gin jogo moluor. Instead of convincing our people to follow our chama, unu confused our followers. Gimomiyo wawuoyo kawuono ni all chairmans mag county within stronghold mag ODM ok nyal luongo press nikech gin kod luoro. Gikia ni kiwuoyo tidhi chwanyo ng'a kata idhi moro ng'a e within ODM. Wakwayo telo mar Nyikal mar jotelo moyier kaka jakom mar duol motelo ne jowa manoyier e Luoland ni mae thuolo midwane leadership mare kaluwore kod telo manoyiere mondo tel ne jowa kaka jakom duol. Kendo achaka kwayo jotelo mag kanisni duto te ni mae thuolo ma wadwa neno go tendgi kaka jokanisa ni bende gineno kapo ni koko nitie to gin ang'o ma ginyalo timo mondo kwe obede e wach mar telo mar party mar ODM moluor Odungi Randa. Ni mae thuolo monego koro wanego tendi mondo iluong jotelo mar Luo moyieri mane bwo chama moloyo kichako gi jowa ma joluo aite dhi e leadership marwa ma national. Jodongo mawuok e dhot mar Degodi e kaunti ma Tana River odwoko bunde magisebedogo e ataro mar chik ne jotend arita e kinde ma omigi mar ng'uono. Ne gichiwo gige lweny go ma oting'o bunde 5 kido mar AK-47 kod risasi e tendo bila mayudore e tesendo bila ma Madongo. Migi ndalo 60 mar ng'uono mondo gichwal gige lweny ne obila. County Commissioner ma Tana River osiemo jogo ma ok bichiwo bunde go kod gige lweny ni ibiro kawnegi okenge mager mag chik. Kwa muda wa siku hizo 18 hatujawahi sikia shida yoyote imetokea katika Tana River, na tunaamini itaendelea hivi, na hatuta nyamaza ama tulale ati kwa sababu imetulia. Hii maneno ya Tana River itakuwa akili zetu sisi, na hii komiti mnaona hapa, kila siku tutakuwa tunafikiria maneno ya Tana River, kwa sababu tutahakikisha kwamba usalama wa Tana River umerudi vile ilivyokuwa.
sio vile ati inanyamaza kidogo alafu tunasikia mtu fulani pale amepigwa risasi ama ng'ombe zimeibiwa. Kujonga daka yueo ma adundo kapok odhi yueo oteari adek kaneno kacha Benta Odima mano mawuok kodonga wachono kinde ka kinde okete mana e Ramogi TV koneno chenro mar migago. Benta erokamano mano min Vivian Odima ka gentiere Nyakach. Erokamano bende aneno kacha William Madawa ka nitiere mawego wachoni amor gi kaka walo wuoyo. It is time to open up Luo Nyanza and stop mondo kik wabed mana gi ODM kende. Akwayo hoy maber ne kogalo kawuono klab mar Gor Mahia tugo gi klab mar Shabana kochakore saa 8 wang'. Kidhi mabor pod wan gi weche mathoth. Unajiona ngapa hivi peremende unafikira wewe ni peremende ya kila mtu Sema shida yako kitambo ni mbaya. Viusasa brings you a new and exciting series, Monica. I'm Monica. Pleasure to meet you, Monica. Monica is a stunning woman from modest beginnings who dreams of a better life. Ubeba maji mtaani. Gonga na mtungi. Wewe ni mtaini lakini dangerous. Her world changes forever when she crosses paths with Bob, the charming heir to Governor Robert Jiwa's fortune. Actually call love at first sight. Don't miss this captivating drama, Monica, only on Viusasa. That move can cost you your teeth. Nyikwa Ramogi. Bedi her mar loko puothi obedo ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok iyo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoye nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo iyud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber. Miol ne pi, timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda nuka pure kota eka nika pure maber balose, tayute molo kana yudo odoma e puodho mar kota eka. Tudri koda ana lori nyaka black, ticha dek sa achiel dakika 45 to mana e Ramogi TV. Before the emails pile up, before traffic becomes routine, before the year start asking for more from you, January is not a continuation of December. It's a reset. It's quiet mornings along the Kenyan coast, stillness in the savannah, open air in Zanzibar, open skies in Cape Town, places where beaches feel slower, where safaris feel grounding, where travel restores, not rushes. This isn't about doing more. It's about starting gently. Start somewhere quiet. Reset through our view. View Travel. Dream, explore, discover. Machiegni kendo Nyakwa Ramogi. Chenro mar yiero jotend riwruok jopuonje mag Kupete bade ma kaunti ma Homa Bay dhi nyime e mbalariany ma Tom Mboya e boma ma Homa Bay. Yiero ma kamano ochung'ie gi apisas mawuok e migawo mar jotich kata leba kendo jopuonje ma gin jokanyo mag Kupete sikunde mag sekondar manie kaunti no owuok oko kar rombgi mar yiero jotendgi mabiro telone Kupete. Jochung' maromo 37 laro kombe laro lemo mopogore opogore yiero ma kamano ma bende itayo bang' higni 5. Piem nitiere mapek e lemo mar jagoro kod jakom. Moko kuom jopuonje mag Kupete mane oloso bang' go ombulu lero moko kuom gigo ma gidwani telo midhi yier otimnegi. Mondo kago kinyi kabisa mondo wayier jotelo mag jopuonje kendo wageno kendo nyaka no bi kaneno ka voting osedhi maber gimoro amaro timore gi kwe kendo wageno ni gikone wadhiro duoko madhi luwore gi kaka ne jopuonj ne dwaro mondo yier Homa Bay County kae. Nitie shida mang'eny ma jopuonje nigo ma leadership okose address. Koro wageno ni jotelo ma yiero sani dhi konyowa mondo okonywa mondo agitate ne gik ma jopuonj dwaro e Kenya kae. Wate wang'eyo ni unions nitie mondo okony jopuonj olosnwa okonywa yore matindo tindo mwanyalo bedogo.
to wabiro kae kaka jopuonj kendo wabiro ji mang'eny wawuok oko odiechieng' ma kawuono ni mondo wayier jogo mabiro telonwa e higni 5 mabiro. Wadwa ni mondo gitinwa tich maler kaluwore ni namba achiel salary marwa ok osebedo maber kaka wa expect. Compare salary mar japuonj to gi salary mar daktari ma graduate go the same year, iyudo ka salary wa pone piny. Tingine wan kaka jopuonj okwanye dhi kanyo watem mondo wachung' ni mondo wawuo gi sirikal mondo medwa mshahara. Koro jotendwa kodhi kacha to gidhi timo tich monego bed wagombo mondo gitim. Namba 2 oterwa e SHA from our own to onge service madhi mbele maber kokalo kuom SHA. Koro wagombo ni ka gidonjo to giwuoye gi sirikal mondo weche mag SHA otimre kare. Namba 3 wan kaka jopuonj environment mwatiye ok ber. King'iyo kata mana sani nitire senior secondary mokel jo grade 10 to nyithindo man kanyo nitie services mang'eny moketi, music, sports, to jopuonj madhi timo gi onge. Riwruog jopuonj mar NAT badi ma Kilindini Mombasa koro dwani piny owacho bo migawo mar somo mondo mi oket kwan omenda mabalang' kata allowances maromre ne jopuonj duto manie bombe midendo ni cities kane oloso Mombasa bang' yiero mar jotend riwruog jopuonjno e bade ma Kilindini. Jagoro Dan Alo koni en midhiero ni omenda michwalo ne jopuonj manie boma ma Nairobi opogore kod mano michiwo ne jopuonj Mombasa kata obedo ni giduto gin bombe. Ne bende okoni dwaro nitiere mar chwalo jopuonj e ngas mamalo kotenore kod lony margi ka komachielo to ojiwo jotelo mondo oket maino e gero sikunde counties magintiere mar chiwo thuolo mag tije ne jopuonj e counties go. Yiero no ji 17 ne oyiere Nyalodia. Yudo 25,000. Japuonj Mombasa yudo 10,500 i grade achiel. City gin tek article 180. Koro mi wadwaro ni mondo ji obed equalization mondo nyaka bedie. Mano nyaka wakwa wasega bedo ko wuono wasediko ne SRC wasediko Teacher Service Commission no wang' no wacho ko tamre Julai wabro timo mgomo nikech maneji magiwinjo. Jotelo mag Taita oriwre oluwo mbunge, MCA, Senator and Governor. Wajo jopuonj ma Mombasa ibegi ni jopuonj. Koro giduogo jopuonj go Mombasa. To mano ber kabisa nikech jopuonj to wen mondgi giwegi chigi nyithindo lakini haki wadwaro bedie. Wakwayo jotendwa Mombasa wabunge mao bende oger skunde. Gipanwa skunde nikech wan jopuonj mang'eny moyudo grade to gikomo skul magiyudo. Koro miyo mondo kik wadhaw gi Taita kata kik wadhaw gi Tana River en ni wager skunde mang'eny mondo wayud jopuonj moyudo promotion wamigi skul. Nitie jopuonj karibu 1,000 mosebedo ok bed promoted higa ka higa ka gikwayo. Jal moro madichuo manyinge Paul Kago ma ike en 43 e boma ma Nanyuki odonjo e gino ma ineno kaka en piem mar kwako yien. En gi geno mar kwako yien kuom seche 96 lando kwe motelo ne yiero mabiro ma higa 2027 ma biro tok Nyadendi Trufena kod jalo moro Pastor Jimmy timo piem machal kamano kendo tieko seche 72 kod 78 kaluwore. Paul Kago odonjo piem makamago mar kwedo lwenje mag yiero kod nyayo kwe. Mwili sio baya. Ndio nikafanya practice. Anaomba kuwe na amani hapo mwaka wa 2027 wakati wa uchaguzi. Kwa sababu mimi namunga mkono kwa sababu amejitolea kupigania ama kuweza kuelimisha watu kuhusu umuhimu wa amani hasa baada ya uchaguzi na wakati wa uchaguzi. Actually, sisi wamama ndio huwa tunahangaika sana. Na vijana ningependa kuambia, msikubali kutumika na hawa wanasiasa. Sani koro ji kwako yien. En kweko ma otimo cathedral. Ageno ni jo Nyanza bende neno kaka kwako yien kendo gibro kawo tim kamae gi war record. Kata kamano kwa dhi nyime ni Junet Mohamed osebedo e paw siasa kuom kinde sane. Jinene mopogore ka ipimo gi joma moko. Nyinge kata kamano oseluongi e weche mathoth ka machiegni ne oyudo seyo kotenore gi ma ilieko ni ne ochamo pesa mane onego tigodo e chulo agents ma yiero mokalo. Wach ma kata kamano Junet owuon osekwedo ka owacho ni onge pesa mane oketie lwete ne tich ma kamano. Jafwambo mar Wifi Nyakidi oyudo thuolo mar penjo jodak ma Suna East kendo gileronwa kaka ging'eyo Junet Mohamed. Junet Mohamed
en nying ma ok en wendo e it jogo mosebedo kaluwo siasa mapachoka to kata e kaunti ma Migori. Nyinge osebedo kagoyo ute fwambo mopogore opogore e wi weche mopogore opogore. Junet bende osebedo jatend alensi kata kansila mochwe obedo meya ma Migori e higni mokalo. To e ting' mare mar jaod bura ma Suna East, jogo ma orito e kar chung' od burano to nene kaka ng'ama nade. Junet pek meli ng'ani osekonyowa e Suna East kae. Tich mar Junet to morowa kaka wan wa jo Suna East. Asa wan wa mama. Ngech ing'eni wan wa mama wan ma wan gi pek mag nyithindo ma kiyudo ng'ama nyalo konyi kaka Sek Nur tiyo to tiyo. Junet no ka onge to kata Migori ka siasa orume kech dala ne ma ji buore. To humb Junet Mohamed ma iwacho ni oidho kaluwore gi tendo gai machon mar ODM mosenindo Raila Odinga osekonyo jo Suna East nade. Gima miyo kele malo kaka nyocha chien kacha nomakore gi baba. Koro jo mang'eny ne wacho ni odhi obed gi baba malo, lakini malo kucho nomonwa ber piny ka. Sani dala ka king'iyo Junet wuoyo gi president lam nitie maya kawa kodhi nyako gwedi. An ma wuoyo kani ayudo basari kokalo kuom Junet. Aseyudo basari kawuono didek kokalo kuom Junet mapuonjo godo nyithindo ma ok nyithinda, nyithi gweng' ma jirani. King'iyo nyithindo kata mane Polytechnic, nitie nyithindo masomo mang'eny more than 300 kokalo e lwet Junet. Junet ogedo maonge mbunge mogedo kaka Junet ogero skul ma Suna Central. E Suna East waka Junet kawuono notero bas Nyarongi ma wabunge tete mosebedo kotiyo e higni go te pok bas no dhi Nyarongi. To ei tend Junet ni ne wayudo bas. Basari sani neno ke wabunge golo siling 5,000, eno golo siling 10,000. Ma koro kaka sani tam ne mar adek king'iyo skunde inya yudo bases ka nitie. Nyalo bas nitie, kwa bas nitie. Skunde osage. Junet Mohamed osebedo ka buonjo kendo lwenje osebedo ka goendi. Bende mae miyo jo Suna East kibaji e wi jatendgi. Yien ma olemo ni ire mibayo ga gi kidi ka winyo biro iri. Koro an wasi man go ir Junet onge. Waida jatelo ging'eni kisabete tich to jomoko nyaka wach ni chamo pesa kata ok ichamo pesa. Ni mang'eyo gi jatelo kichung' to nyaka gwei. Lweny ma sani omake, king'iyo lweny cha macha is a politics. To politics ki ng'ama riek, kaka ng'eni Junet ng'ama riek, macha lweny modhi loyo. To kaka wan bende wan jok motiyo ne piny ka, o affectwa to bende ok affectwa nikech wang'e siasa. Nitiere kaka joka go Junet ki siasa. To diponi en mana Nairobi kaka ji mamoko malose mbui wacho. En tie makata nyocha kae koa ka opogo mine mchele gorogoro 5 omiyo waka gi 500 en absent kanye. Mago jok magoe ok onyiewa, opidho ombuche kendo tego ombuche. Kata king'iya kinena donga ategno kokalo kuomi. Bene achiel ariyo nyalo mako jatelo matiyo, lakini Junet to wasebedo go thuolo kendo tije mosebedo kotimo morowa. Chilo osebedo kamiano Junet Mohamed ni nochamo pesa manowinjore chul godo agents e yiero ma higa 2022. Weche ma en owuon owacho ni ok gin adier. Jodak ma Suna East ma wayudo thuolo mar loso godo lero pachgi e wi wachni. Gik miwacho kuom bunge e Suna East, gik matimore kaka lal mag pesa mag delegate, gini bodha ya nikech an achiel kuom joma nok oyudo pesa gi mane agent. Gini bodha ya ni kare gini timore adier. Nyocha wuok kaka dhi Mombasa ok ayudo pesa na nindo hotel 4 days, onge pesa ma yuda tiyo gi mwandu no wuon. Omiyo aneno ni gik ma Sifuna wacho as a secretary ne mo keep the records minutes, gini ok nyal timore koko ng'eyo nikech jopiny koro ng'iyo achiel ariyo adek moko timore to giriwo gi wachni. Ka ng'ato nyalo lal gi over 600 million, what about 100 million and 60 mabire project? Junet nyalo kawo pesa mar jopiny to entertain go jopiny moko matin, omiyo ng'ato ka ng'ato siling 500, oyang'o dhok, oyang'o diek, okelo soda, okelo pi gi pesa jopiny to entertain mana jomoko matin. Gik monego tim machalo classrooms ma nyithindo nyalo biro somo higni mang'eny igero gi weak material. To kata obedo ni Junet osebedo kasiro chenro mag somo kokadhe chiwo basari,
Jodak Masuna East dwaro mondo basari ochiw maonge ninde nyabathe konchiel. Chenro mamoko mag dongruok bende gidwaro mondo chwal. Basari no onego poge ne nyathi ka nyathi oyude kata koyudo matin to ji te onego bed ne yudo gini. Gini opogi oketo mana ni jomoko ma special emimiyo gino ka ok in supporter to in ok yude. Agenda mare maduong' ne owacho ni barabara mano yudo kono owacho ni gin barabara maricho makendo mano owacho ni kabeto bed ni punde mawuothe. To nyaka kawuono pod gin mana barabara ma punde mawuothe nikech pok oloko gima gibedo maber. Onge lawruok moro minyalo agne go malo to piny ka to kwane lokruok development ok wane piny ka. Koro ere kaka inyalo lawruok kode malo to ka to ok wane. Gima otimo ni jogo ne moluore kende ok opare joma ni gin nikech an minana ni an ng'ati dam. Batinda ogweya gi chien nikech ABCD to ok onyal manyo ong'eya maber ka nochako to nochako wan man wachako kode. Magi timore ka koro nitie dwaro manono chilo mamieno Junet kodhi nyime gi twak e kind moko kuom jokanyo mag duond bura mar ODM kaka yor medo tego duond burano. Efinya Kidi, Ramogi TV.